Sylvester. Fuondi mamoko mag chik makamadi wach nang'o. Irene kanyakla koda Kennedy bende oselero moko. Nano moro ni tax relief. Joma nigi ng'ol sani bende koro osuru ma bende koro ijuogo aneno kanyo ka ogol nege e kind mamoko ma bende nyalo lero. Kaka Irene osewacho, aparo ni chikni en chik mobiro e sama ber kabisa nikech wang'iyo be ni e dwe ma wantiere ni kochako dwe mar abich ni ema wachako weche mag finance bill to wang'iyo weche mag budget. To higa wang'eyo maber ni higa mar sirikal chakore dwe mar abiriyo. Koro chikni sama obire ni manyiso ni gimoro amora midhi chak tim kochakore dwe mar abiriyo nyaka bed ni oketo okenge mabeyo beyo nikech nosewacho ni nitiere duol mochwogi miluongo ni National Council for Persons with Disability motelo ne jogo man gi kit ng'ol mopogore opogore. Duol ni sani omiyo teku man malo kabisa ma otimo nyaka gimoro miluongo ni audit. Nowach kata ni 5% kata atamalo 5 mag jotich man kuonde mopogore opogore mondike nyaka bed jogo man gi kit ng'ol mopogore opogore. Jogi biro to ng'iyo yearly reports mag migepe mopogore opogore to ging'iyo ni to be wala ngima. Jo National Construction Authority nyaka gi involve National Council for Persons with Disability mondo ging'e iluongo ni accessibility issues, infrastructure kata gik mwagero sani be gin e yo makare manyangafu ma be nyalo timre nade, nyalo konyo jogo man gi kit ng'ol mopogore opogore. Nitiere gimoro kendo mamuhimu kabisa nikech sani ng'eni walose wach mar bottom up to wang'iyo be niwacho ni National Council of Persons with Disability ni nitie kaka ne en mana malo kucho, nitie jok mang'eny aning'e natie e gweng' e Seme kocha to gi rural areas mag Kisumu. Nitiere jok mang'eny mane kia kata ni duolno nitie. Koro sani iwacho ni duolno nitie kaka composition ni nyaka bed ni nitie representative ma ei gwenge kuchocho man gi ng'ol mopogore opogore. Nitiere be the caregiver kata ng'atno ma ng'iyo ng'ano man gi ng'ol. En be nitiere allocation momiye kanyo, nitiere nyaka pesa moko ma ibiro miye. To kodhire e yore mag thieth nikech an kaka St. Francis wa focus kabisa e yore mag thieth, waneno ka sign language interpreter kata jogo ma loko ne jogo man gi kit ng'ol mopogore opogore. Iwacho ni any referral or national facility nyaka bed gi at least ji ariyo ma gin sign language interpreters, achiel ma dichuo, achiel ma nyako kata mama. To Kisumu County just osetemo kabisa kendo in most cases gisegabedo ka gibedo gi sign language interpreters kobire e forums mopogore opogore. Lakini koro sani to chuno koro kaka Kombewa level 5 manie Seme Sub-County nyaka gi make sure ni gin gi jogo ma sign language interpreters ariyo ma konyo. Kwaduogo be e yore mag assessment mag disability, assessment ne en expensive kabisa kendo ne en gi processes mang'eny kabisa. To nitiere duol mochuogi miluongo ni National Development Fund for centers mag jogo man gi kit ng'ol mopogore opogore. Pesa moko mang'eny mane iketo gi mag chulo sani onge. Ng'iyo chon kata identification mag jogo man gi ng'ol mopogore opogore be sani timre nade, ok chul. Kwaduogo kuom tax exemptions kata tax relief kaka nisewacho no, wang'eyo maber ni jogo man gi kit ng'ol mopogore opogore mobedo ga employed e Kenya ka, income tax gi ok gichul ga income tax kwang'iyo koro gross, gin gionge ga any deduction. To sani bende nitiere relief moko kata yweyo moko migiketnegi kaka organizations mopogore opogore madhi ndiko jogo man gi kit ng'ol mopogore opogore
nitiere kaka idhi migi tax exempt, manyiso ni gin nitiere tax moko kata ka ne gichulo kanyo onego bed ni chulo atamalo mamalo ti iduoko negi piny matin. Aya, jok mayudo donations kata matimo iluongo import duty en kwagolo gik moko oko kwakelo Kenya ka. Gigo mag jok man gi ng'ol mopogore opogore tiyogo kaka maybe kata apiko mag jok man gi ng'ol e gadgets gi, gin gionge import duty moro mi itimoga e dho nam ka gik moko pok okalo kadonjo e Kenya ka. Nitiere be kendo wach moro mogik ma nadwa medo kanyo, to mano wach mar iluongo ni establishment of disability centers. Iwacho ni county ka county nyaka bed gi center moro mar jogo man gi kit ng'ol mopogore opogore mibro time research. Ing'iyo ni awa to ng'ol mopogore opogore gi ang'o makelo gi, ere kaka wanyalo geng'o gi kata yore mage mwanyalo tiyogo. Koro gik ma act ni sani koro en act olose ng'eny kabisa. To kaka nawacho, enforcement kata mond koro gigi chik gi ochak lu, mano koro okang' monego bed ni sani wang'iyo kabisa. To nasewacho ni obiro e time maber ma budget be idhi som. Koro isomo budget ni to sama construction chakre nyaku consult National Council for Persons with Disability. Rescue in terms of emergency, sama waluongo kata jogo mekwa mag jo KDF matimo rescue services. Jogo man gi kit ng'ol mopogore opogore nyaka ikwongi imi priority kata nyaka ikwongi chak kodgi. Koro warito mana enforcement mechanism ema koro wadwa ng'iyo, iluongo ni follow up kaka implementation timre. Erokamano. Sylvester kanyilero yo makare nikech